Kombo mane en jatend migao mar ohala e kaunti ma Homa Bay ema koro yier kaka spika ma kaunti no. Okombo noyudo kura 46 mano okete thuolo mambele mar kawo kar spika machon Julius Gaya mano ogwe tao juma mokalo. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich koriwore kodwa achiel kachiel onyiswa mago motenre kod yiero makamano. Koram Gajwang hotudo achiel kachiel gi Ali Abich Ali geno mara ini Rio makare machiegni ma en migago nyiswa ni to chenro no mar yiero spika manyien ma kaunti ma Homa Bay odhi nade to sani nyiswa kacha ni Okombo mabende ne en jatend migao mar wechego mag ohala ma sani koro odonjo e komno mar spika. Ali Lydia, yiero mar spika od bura mar kaunti ma Homa Bay no bagi okinyi ma kawuono kalore kod romo moyiedhi mane oluongi kod clerk mar od bura no okinyi ma kawuono kama mane en jatend migao mochungne weche mag ohala Saga Okombe mane MCS od bura no endo oyiero mondo mi koro bed spika mar ang'wen od bura mar kaunti ma Homa Bay mana juma achiel kende bang' kane Julius Gaya ne ogwe tao juma mokalo kane MCS dwa thiche ok apise no endo. Polycarp Okombo ne ochung' kod dhano mamoko ang'wen ka en owuok kod ombulu 46 kuom ji 51 kuom MCS Okombo Dozel Orua noyudo ombulu 2 ka ng'ama chielo be mene laro kom nendo Boniface Owino be nowuok kod ombulu 2 ka Innocent Polycarp Okombo ema koro biro bedo MC speaker od bura mar county ma Homa Bay MCS mantie od bura no endo. Bende Lydia thumlo machuok edo ka ote wuok e ten sirkal ma Homa Bay kandi ma yiero Julius Gaya ka gavana yiero owalo Julius Gaya ma mino gweta juma mokalo mondo mi koro odhi obedi jatend migao mochune weche mag dongruok ma kaachiel kod ohala e kaunti ma Homa Bay kandi thuolo ma owe gi Polycarp Okombo ma koro sani koro yier kaka speaker od bura mar county assembly kandi kendo oke moyier go ma gavana owalo godo Julius Gaya koro chwal e od bura mondo mi koro MCS obi otwage kendo tim ogoe kogono kapok gimie gi yie kode kata gi tamore kwayo mar gavana mondo mi koro Julius Gaya odhi obedi jatend migao mar ohala county ma Homa Bay kandi. Lydia en mor mar bedo kod moko kuom jodak e county ma Homa Bay kandi moda ka opas gi to gineno nade kalore kod yiero mar Polycarp Okombo kaka ja speaker e od bura mar county. Wabiro chako kod speaker e bunge la wenye nchi kandi wolto bocho gi nyigi tingis yiero motim kawuono mar speaker mar county kandi ineno nade kaka achiel kuom jogo eko makendo tero mag oganda Homa Bay ka chungi koni. Nyinga Walter Kelo Piyo an speaker mar bunge mar jopiny e jimbo ma Homa Bay galuora mare. Da kaw thuolo ni mar duoko erokamano ahinya kuom yiero motimore ma ok dhaw nitie nikech kinde machien go ne ka yiero nitie ten dhaw motimo ka chieng' e bunge ma marwa. Omiyo daher mondo mi daoro ne Polycarp moseyier kaka speaker mar bunge mar jopiny mondo obed kod chir kendo obed kod daher mar tich. Kuom kabisa nobed gi rieko mathoth ma ok ji oke ma wajumbe makagi MCS gi oke dhaw kocha kod koni obed speaker madwa riwo wiye jogo te nikech ei bunge ma Homa Bay mar assembly no nitiere independent nitiere jok mopogore party mopogore opogore oriw wigi mondo kubedie ei assembly mondo tich odhi kare mondo gik moko miluongo ni oversighting tim kare mane tich gi nikech nitie weche adek e sirikal moro amora legislative executive and obendo ne kaeri. Bitino ka obro tiyo maber bingni no kanyo cha en jatend migao executive koni sani koro dhi telo ne od bura kaka speaker beto kati nyalo bedo makare ma MCS bedo kod thuolo matimo tijegi ma onge ng'ama donjore kod tijegi. E kwang'iyo chien to nyicho setemo tich mar chieng' moro na romo kod rangwe ka en owuon kaka minister ocheko tiko kendo wuotho ma ok ing'e ni to en ng'a ma kuonde mosechule usuru dhinade. Omiyo ka dipono nyalo kolo itich malong'o iye kaka kanyo kole cha to waonge kod wach to en na luoro ni to kwang'eyo ni to ang'o momiyo Gaya noa ma okembe do senono ni omiyo adwa ni mondo non gigo maber otimo tegno. kama na nya chakani gi nyigi tingiswa ni pachi na ng'aw kod yiero mar Polycarp Okombo kaka speaker mar od bura mar county.
Erokamano gi nyinga iluonga ni Isayo Gola, ajadak Mama Bay ka. Nyaka sani wawinjo ni Speaker Mama Bay County sayier kendo saloke ni en Polycarp. Gi nyaka sani anyalo wacho ni ok ang'eyo ni en Speaker mar adi, to pacha gi wuon ni aparo ni en Speaker mar 4. Koro speaking gi te chakre achiel 2 3 go. Ok ang'eyo ni gito nogol gi nikech ang'o. To gi nyaka sani wabiro wacho ni osayiere otinwa mondo wan kaka Mama Bay County wayud lokruok makende ma kaka Julius Gayano nok nyal miyowa to tema tek mondo miwa. Mane gima dang' awach kum yiero. To gi nyaka sani ambe kako sayier Julius Gayano minister mar ohala no. Ok ang'eyo. Nikech an kaka nene kaka jadak Mama Bay County ka aneno ni en siasa. Ka do rache assembly ka kaka speaker to do dhi dala chuth. Ok ang'eyo ng'imo chako mar ohala e minister mar ohala. To ka dipono kete minister mar ohala an kaka jaboda boda weche moko dhi around Mama Bay ka. Piko dwani mruok rade. Wanyaka sani wadwa kwedo wach no kang' mamalo nyaka wachieng' moro warom kode kaka Julius Gayano minister mar ohala no mondo wawuo kode kaka wanja apiko mondo onyiswa wang'ayo kata line modwani mondo walu korka juogo mar japiko. Erokamano ahinya leader wa kawo paro mar ng'at achiel kani chakani gi nyingi to ng'isi ni kaka jadak Mama Bay County paro mane ma in go kalore kod yiero mar Polycarp Okombo mondo koro bi okawo lemo mar speaker od bura mar county. Erokamano iluongo ni Brian Odhiambo Gutu kata Zeki Jakolol Jangoma. An jadak mar Ujo Ward Mama Bay County ka. Kendo aja boda boda. Yena mondo ko erokamano ne Excellency the Governor kuom content assembly ma koko onge. Chien kocha ne wan gi koko assembly to gi leadership mar assembly ma sani bagoni erokamano. Honorable moyier manyien Polycarp Okombo moyier ka speaker ang'e e personal level. En mchapakazi, he is up to the task. Nikech ne jatend migawo mar ohala to kod saga. Ma an achiel kuom jotelo mag saga mar Ujo Ward mane mama omiyo pesa. Osebedo machiegni kodwa kendo noketwa maber makata sani saga wadhi maber. An gi yie ni speaker moyiere no odhi tiyo maber to kendo akwayo Polycarp Okombo gudu kara chuonyo no ti ma ok okwedo ji kendo ket ji kanyakla mondo koko mane timore assembly kik wachak wane kendo. Lydia man county Mama Bay ka nego thuolo machuok bang' kane MCS maromo 46 go ombulu mar yiero Polycarp Okombo kaka speaker kendo Polycarp ne chamo muma mar pis kendo sani koro ni NS brotayo ora mar county Mama Bay ka ende kum thuolo mar ginari modong gendi bang' kane Julius Gayo segwetao kaka speaker kendo koro sani koro poni abio koro bro bedo jatend migawo mar ohala kaachiel kod riwruoge mag saga mane omaki kod Polycarp Okombo ma kawuono yier kaka speaker od bura mar county Mama Bay County. Lydia Nanyali abija chel kachiel koe county Mama Bay kuom reporter maler kotende kod yiero mar Polycarp Okombo kaka speaker manyien kod mga jwang' wayo matin kata kamano anyisi ni wantie kod wendo e studio kae kama oting'o Rachel Molo kaachiel kod Meshako Dede wadhi twak ewi twak mabendi geno ne dhi timore od bura mamalo kaachiel gi Senate. Mana en twak ma jatend piny Kenya William Ruto kotendre kod chal mar piny Kenya. Twak mar ariyo nyaka nokaw kom kata jatend piny Kenya mar Beach Gola siara nyisa kachani ento